Machigni nyakora moge jwang wantiere kar kae kendo koro wada mana twak achiel kachiel mondo mi wakoni ane ni gin gik mage ma kawuono wada nono ni nyakora moge jwang kamoro amora ma intiere kiny ma kawuono rwake chenro mar piny an nyinga Cleophas Oloch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka sango wakauna da mi nonro mopogore opogore kachiel koda ka mago bende matimore mbui kawuono wada rangane jok matimo ohala kata jok manya bedo kata katimo weche gi mag nyiepo kachiel koda ka uso e yor mbui ta inya kokale gigo manya bedo gin omenda mantiere mane mbui kacha nya bedo gin points koso gin gik machalo nade kinde ma ontie sani bende nyakora mo joma daka uthulo mondo mi wakoni kendo walernie ni gigo mona timore kinde mokalo tiende nango ni in ngama ntiere dala kacha ibedo kanyo kiwacho ne world coin miwinji winjo Nairobi kende mana gik momako jo Nairobi kende in kama intiere dala kacha ginyo kochuni kendo ok onyal iwacho ni kokochuni bende okilose iwacho ni kinde ma ontiere sani gini nyalo gweng'wech ma chop nyaka e gweng'wa to ka gichopo e gwenge tiende nango wan ka mondo miwa mi ler mathoth ahinya kotenore kod weche gi duto ka rwake chenro kiny ma kawuono wada mana koni mondo mi ibed kod ng'eyo ni gin gik mage kiny ma kawuono wada bedo kae kod jolony ma bende wada bedo kwatwak godo achiel kachiel ewi nonro omenda e mbui nonro kod omenda gi mantiere mbui kacha tiende nango nonro mari onego bed ni rito gi e yo machalo nada ng'eni nitiere sigana moro kanyo ma kata kaka sigana twak ma odiochieng' manyoro e od bura mano bende ka ichiwo ler mathoth kotenore kod kambi mane choko nonro mag jo Kenya mano mong'ere kanyo kaka world coin kendo ni miyo oganda go omenda moro ma kore lach kendo ni giwuok kata ma gidhi mana mondo mi gigor wang'gi e gino to giyudo omenda margi kiny ma kawuono antiere gi mor ni mar antiere gi yawuoto na gimoro twak godo achiel kachiel jolonyo weche mag tudruok kod yore go mag mbui wantie go kachiel kachiel anga mi thuolo mondo mi yango konwa okaw thuolo mondo mose oganda wa kiny ma kawuono Alex Owiti acha kodi machiegni erokamano amor kawuono ka ne studio mar Ramogi TV an iluonga ni Alex Owiti an wuod Awasi aluongore ni nyakwa ruoth nikech kwara ne en chief paramount chief Awasi kachacha koro amoso jo Awasi duto gi nyikwa Ramogi duto maneno kawuono mondo watwage wach mar nonro mar mbui kawuono erokamano ahinya Alex kendo kuom thuolo mar biro Ramogi TV e telo mokwongo wageni ma ok en mogik pod waboloso chenro mang'eny mabiro mbele kanyo kama chalo bende nyakora Ramogi jwang ntiere kod ja ohala ma bende en wuon kar timo ohala machielo mantiere bo Nairobi kanyo ni Iplag wantiere kod achiel kachiel okinyi ma kawuono mano John Grant John mose uganda luo okinyi ma kawuono erokamano ahinya kawuono achopo Ramogi TV kendo ang'eni adagano gi josuba wetega an ajasuba tinde waluongore ni Luo Basuba ndalo machon watamore luongore ka joluo but kawuono adwa ni agan gi dholuo mondo mi ji bende winjre nonro mar mbui kar kae giwinje gik madhi mbele e buore ka kik gibeda beda dala ne gin giwinje winja gi ng'iye Ramogi TV to gikia ni magi gin ang'o erokamano ahinya kendo kanyo giwacho ni wan gi josuba moko e studio waka wacho ni wacho dholuo chaka kajo to koni mana ankora jasuba wacho wano kwa joluo kendo koro kwa winju erokamano kawuono ng'ida kono gini kare josuba bende gin jogo manya twak gi dholuo donge nyakora Ramogi jwang wantiere ka koro mondo modhi achiel kachiel bende wadano winja ne kaka ne wacho bedo odiochieng' manyoro mano koro aput mano mantiere kar kanyo kata commission duolno mochung' ne rango nonro mag jo Kenya ma koro wacho ni oyo kambi ni mano mar world coin nodhi ataro kod chike mane waketo kendo gidhi nyime ma gikawo nonro mag Uganda kata kamano pok giyango ni mar gini kano chak chok nonro mag oganda jo Kenya igni osekalo mathoth kendo kochopo sani higa mar 2023 tiende nango jo Kenya dimo oseyudo ka nonro gi osekawo to nonro gi itiyogo e yo machalo nade owinjane kaka weche ne chalo od bura odiochieng' manyoro why were they taking this iris scan? Where were they taking them? What for? Was there a consent form before somebody was taken the scan? Who did you contact? In which form did you contact that agency or the World Coin? Was it on the telephone? Was it on the WhatsApp? Was it on the internet? Yeah. The Office of the Data Commissioner is a regulatory bound by the provision of the Data Protection Act, which doesn't envisage agreements between the office and data controllers and data processors. Therefore, there was no agreement between the Office of the Data Protection Commissioner and WorldCoin on the modalities
covering the data collected. Kenyans would be keen to know if there's a distinction between the format and manner in which WorldCoin is collecting data and the data that exists as biometrics in other existing apps that Kenyans are using. Nti nonro mopogore opogore mantie kara kacha di Alex ntiere kinde mane WorldCoin ochako mochopo kama korero weche gi oywayo pat jod bura makore luongo ero commissioner mano mar data protection commission mabende koro ntiere kara kacha penjo mathoth nonro gi ni kao nango e kinde mage in ng'ama osebedo kacha ka nigi lonyo weche gi mag mbui kachiel koda ka weche mag tudruok e kinde mineno ka gik ma kamagi timore to oganda wuok oko mondo mi odhi ochoki paro mokwongo mano biro ni kinde mane winjo weche mag WorldCoin kata tielo mokwongo kata tielo makoro sirkal rochunge nyalo bedo gin mage kinde mano chak nyaka sani makoro chopi od bura. Aparo ni mokwongo gima notimore mar WorldCoin noko timore maber nikech mokwongo onge kambi monego be ni biro e pinywa mondo okaw nonro ma ok onyiso sirkal kako nego be ni gikaw nonro no. Office mar Data Protection Commission nigi tielo magiketo manyiso kaka onego be ni ikaw nonro gi manyiso ni kibiro onego mokwongo iket kata mana advert moro e gazette kata e oboke mondo nyis ji ni in gi intention mar kaw nonro gi mondo idhi timgo gi machal kama. To mano nyiso ni Office mar Data Protection Commissioner nyaka nyisgi mokwongo ni mae gimo mi wadwa kaw nonro ni jogi no bira gimarache ni serikal chali noko ng'eyo kata kane bed ni ging'eyo no ging'eyo ni kambi mar WorldCoin dwa kaw nonro ni mondo gidhi gitim nade. Omiyo dhano no omaka gi wach mar pesa nikech wach pesa ema koro ne nyalo bedo mayot mondo dhano wuog oko mondo gidhi gimi jogo information margi manoko nego be ni gimiyo gi mok giluwo procedure ma Data Protection Commission oketo. Kamano gigi duto ineno ka gima giro oganda mondo mi ochopi John en mar omenda kendo ibe miya kaka ni winje sigana mokwongo mano mar WorldCoin koro kodonjo entiere oko ka oganda tiyo kodgi oganda onge pesa ni to gido ng'ama nyalo miyo kata siling 7,000 mana mondo mi odhi kacha mondo kaw nonro mane wangi. Bende paro ni mondo mi in ja ohala kendo ing'eyo mondo mi yud space bura Nairobi kae minyalo bedo kacha mondo idhi yawe kumoro kata mar timo exhibition mari nyaka bede ni oboke moko ma ichiwo machalo kaka mar registration mari amane gi nonro mari kama itie jogi nodhi obago romo margi KICC karo ma KICC bura Nairobi karka mondo mi yud space matiere KICC kacha nyalo bedo sirkal ne kia ni jogi ntiere to ne gi kia ni gima kama dhi nyime mago dhi kata kuom thuolo mar wik achiel kata juma achiel kama gintiere karkar. Gima afwenyo kendo gi Kenya marwa Data Protection Act marwa okwa enforce go maber. Koro e gimo mineno ka kambi nyawuok oko to biro Kenya timo gik moko kaw nonro magwa kaw weche oganda to dhi tiyo godo ka ok gi kono jo Kenya gima gida timo godo. Koro kaka WorldCoin nodonjo gima ne wadwaro kaka ojende en ni wang'e nang'o ni jok mantiere sirkal ong'e ni WorldCoin ochopo gine ma onego gikonwa ni aginie donje uru nikech ang'o matimore ka gikaw nonro mari gidhi timo kama to gima gibiro gibako godo ojende en wach pesa nikech pesa en gima wadwaro wate kaka iwache no ojende dwaro pesa. Koro gima ne gidhi gibago godo ojende en wach pesa to gima gidwaro ahinya nikech king'iyo kambi mar WorldCoin gima gidwaro ahinya en bedo gi nonro mari ka gisebedo gi weche gi to gidhi gitiyo godo e mbui. Koro mane gima gidwaro ahinya wach pesa ni to mano giketo tenge. Koro mano ma gibago godo ojende wa. Koro gima no wadwaro e sirkal ka gin monego bed ni ging'iso ojendewa ni gini osobiro gini tiyo kamae dhi uru kata weru godo mok ni bang' kosekaw wechewa to koka gibiro bang'e gikonwa nang'o gini rach were uru godo. Koro mosekaw go gidwa konowa ni gidhi timo godo ang'o. Mane penjo mantie ka nyalo bedo ni data mikaw ni en gimoro ma kelo ne jok moko yuto e miyo gichiwo omenda machalo kama
koso Alex e kinde ma ineno ka nonro mane ma ng'ato nyalo yudo e wang'i ka intie go kar kacha ka ikawe kata ma e chiwo nikech ng'ato penjo ni ne en e mbalariany no kaka kudaro were juma mokalo kendo giwacho ni wan wasengoro wang'wa e gini ka ne mbalariany nyaka ma koro giwuok ma koro gintiere oko tiende nang'o ka ineno ka nonro ma kamagi nyalo bedo ni iusogi tiusogi e nengo mane to bende sirkal nigi kod ng'eyo ni gik ma kamagi oseyudo katimore. Koro kambi mar Worldcoin en kambi makao biometric data kata nonro mag del machalo wang', machalo lwedo ma bende sani wasebedo kwa tiyo godo mang'eny. Kawuono simbi nyalo ingi biometric authentication minyalo keto lwetiti yawo godo simbi to kata sani kidhi ATM nitiere masinde machal kamano minyalo tiyo godo gi biometric data. Koro Worldcoin en kambi bende ma otiyo gi gibiluongo ni omenda mag mbui gi. Koro gima ne gitimo ne gidwa ni gikawo nonro gi mondo ka gichako uso ni omenda gi matiyo mbui inyalo tiyo gi biometric data ni no mondo i access coin gi no or omenda mantiere mbui. Koro mane plan mane gin godo. To bende e samo wantiere godo ni nitiere gimiluongo ni big data. To big data ni en gima duong' kabisa nikech ji kawo nonro to uso ne jomoko. Nikech koro an gi nonro mari anyalo kawo to uso ne ng'at machielo to otiyo godo kata mane e weche mag uso gi. To gigi bende jowa ong'eyo Alex nikech kipenjo ni nonro mara ero koro kacha sedo kanyo ni ero anto an nyinga Cleophas Kisumu Kanyakwar dala Wanyalenda gigi duto koro kiseng'eyo mi uso ne ng'ato itiyo kod gi pinje maoko koso ka gin mitiyo godo e piny ka nikech wacho ni data ni bende kama ntiere onego bed ni itiyo kode kata ka en local mano kama ntiere ka e piny Kenya mondo mi okel ne dongruok moro kinya ti kode mondo mi olose achiedh nade moro mosebedo ka nitie kinya ti kode yo moro makare bende jok makawe mana kuom ranyisi kata jok ma use gi kata jok ma nyiepo ginyewe gi nia machalo nade nia en achiel mana uso mana mondo mi oyud pesa mondo giyud pesa mane momiyo sani wawacho ni data is the new oil mane mo makoro itiyo godo sani mondo ji oti godo e uso omiyo jo Worldcoin nobiro nikech ging'eyo ni ka gikawo nonro gi ginyalo kata uso ne jo Kenya nikech jo Kenya poko okawo exercise machal kama nikech nodhi bedo matek momiyo ne giketo pesa mondo gilup godo ji gikawo godo ji ochalo nias ikelo ni pesa to ini iuso nonro mari. Koro nonro gi kosekawo sani kata mana agencies mag marketing gikawo data ni to giuso ne ji omiyo en mana gir uso to lakini kaka koro Worldcoin chal ni gidwa uso omenda gi mar mbui mar Worldcoin no emomiyo ne gikawo nonro gi mondo gisego jopiny mane gima ne gidwa timo to lakini kaka ne procedure manotigo noken procedure ma the right one noken makare makare ni en mane gigi duto kama ntie ka nango duogo mondo ang'e duok penjo makamano John bende paro ni jopiny osepuonje yo moromo mondo mi ging'e ber mar rito nonro margi kata data margi e yo moro makare nikech Kenya kaero wantiere kod duolno ma ochung' ne rango nonro mag oganda ojo kata kano loso kendo iwinjo kanyo ko giwacho ni wan ok wachiwo thuolo kendo jogi noko luwo yo makare mar mondo mi gibedi magi nonro mag oganda kiwacho ni kinde mokalo mane koro ichunge jo Kenya e thuolo mane girangeno mohewo 350 nosekawo nonro magi tiende nang'o kinde ma wadake sani makoro data ni kata nonro mauta manyien miwacho kata nigi nengo mamalo ahinya ka oganda ruso kaka Alex wache nonro weche gi masani mane mauta manyien to kembni madongo gi gidwa ni gius ne ji to kendo gidwa ni gichop ne ji malach koro neno kaka sani Worldcoin osekawo naneno data mar gi gokinyi gisebedo gi nonro mar ji 2 million ineno koro ji 2 million gi uso ne gi dhi bedo mayot mago ji 2 million piny mangima aya koro kwa biro Kenya ka gima sirkal oketo wagodo piny ahinya niya ok gi kono oganda gimomiyo data margi
ok onego bed ni gichiwo mayot. Ineno kata sani inya yudo message koya e kambi moro mane simbi, to kambi ni pok ni iuso godo, pok ni nyiepo godo. Inya penjori ni gigolo nonro mari kanye. Ken piny maoko tinya penje ni ogolo nonro mari kanye, to nyiewe kanye. Kumo nyiewe ni ibu penj gi nang'o. Mani kao nonro ng'anie. Ne ugose imoro nang'o. Ni nyaka to uus gini. Kati nyalo tikode, inyalo miye ng'at machielo wacho ni third party. Kata kopogre ng'ama imieno. Koro mane gik ma jo Kenya pok okon. Ineno kaka World Coin obiro, vijende ne gidhi ne ma 7,000 mani miyo jicha. Gikia ni data margi ikao. Koro nonro ginie, seche moko World Coin kaka nochakore. Ochakore kaka kambi makao nonro mondo mi gigol password. Password ma ineno kantie mbui mo mang'eny. Seche moko in gi site mokadha 6. Gite gin gi password. Koro gini mane gidwa golo. Koro gikelo yo mo ma wang'i biometric data mari ema ginyalo yao ni godo gike gi mantiere mbui. But magi mok gikono jo Kenya. Jo mane ntiere kineno kaka mall KICC, gini kono ginang'o ni wan gi ob machine ka machine mar ob ma ng'iyo wang'i kasto wamiyi 7,000. Iyudo ka mono ting'o nyaka nyithinde e ng'etgi. Line bor. Gibiro to gikia ni en ang'o ma gichiwo. Gin ging'eyo gima giyudo. Koro gima ne giyudo en mana omenda. But World Coin nokochakore ka ohala mar omenda e mbui. World Coin nochakore ka ohala makao nonro mag ji. Koro omenda ni ten mana magikelo mondo mi giyud godo ji. Koro mane magitiyo mondo mi giywa ji. Kaka sani Kenya the Data Protection Agency onego bed ni konowa, ok ni kaka gintiere office giwacho ni gini rach, onego bed ni gikonowa nang'o. Jogi kakao gigi nyaki penj gi kama nyaki yie kamae. Apa ni mane gimonego bed ni gitimo. Okay, come on Alex. Gimado wacho ni chik mar Data Protection Act wacho ni nyaka kidwa kao nonro mar ng'ato nyaki kuongi nyise lere mokwongo ni gimomi ikao nonro mare tidhi timo nade. Kata kawuono kata tinde wadhi ginene buildings mang'eny yudo ka ng'ato watchman nitie gi book kanyo ndiko ID number mari, number simbi be okao. According to chik mar Data Protection Act onego bedni ng'ano nyisi ni to gigi kao nikech ang'o. Wang'eyo ni moko gin mana wach mag security ni ng'ato nodonjo ka kamano. But chik be dwaro ni kikao nonro mara onego bedni ikane maber moko ti kode e yor njore kata yo machielo kata kata uso kata usre ni ji nikech waseneno kata mana ndalo mag elections information gi bedo iuso kamoro amora. Iyudo mana ka iyudo SMS from jumbe moro mavai kata ng'ato mavai tiworo ni nikech nakura tiworo ni ng'ani no yudo information na nade. Omiyo chike gi nitiere oket gi piny. Ang'eni office mar commissioner en office manche kocha nyoro ka but onego bedni coordination moro nitiere serikal ka kamano. Adani wamaki kanyo kendo kang'wa dhi nyime mondo mi watemane lero ne oganda wa gik mage mantiere kar ka. Ng'eni ang'wa yudo thuolo mondo adonje wechego mag omenda mantiere mbui kata digital currencies mabende ang'wa rango e kinde moro malach. Ang'eni ka wantiere kae John, nitiere thuolo machielo maka oganda yudo. Bende sani warango mana weche mag World Coin. Niero kae mokawe nonro mag jopiny, kae mokawe nonro machalo nade. To bende watemane rango ni mantiere e udi mopogore opogore ma kidonjo e apise mopogore opogore mana kaka Alex wache karka kata wandi kama intiere kacha ka customer ni oro ni message tikao message na ndika ndeke ni database mari maduong' mendika namba ne gi ID mare gik makamage midor nyaka email address kaeto ikao gi titero yo kumoro. Bedo wasega penjore kama kata kuom ranyisi ni kidonjo apartment machalo kama kata mall machalo kama to ndik nyingi ID mari ndiko email ni ndiko karkacha
itero gi kanyo ka bugno pong iuso gi ga kosi kano gi kure to kinde ma gintiere kanyo bende waparo ni wan gi nonro ni garita makare adier ka magi mosebedo ka timore uso nitiere to nitiere ka nantie ohala mar digital marketing bende tiende ni nitie kaka wadwa ni wachopo ne ji walando ohala e mbui kar kae koro mondo mi iland ohand ng'ato nyaka ibed gi nonro mag ji seche moko kaka kwatimo gimiluongo ni email marketing seche moko waoro mana gi simu koro nonro gi seche moko nyaka ibed godo but wan wayudo nonro kiwan ok waus ne ji kiun ero ok ousgi ok waus ne ji unyiewo gi kawuok kumoro ok wanyiew kuom ng'ato ema wacho ni wan wayudo gi kiwan koro jok mobiro ka to wanya tiyo gi nonro maggi tiende ni seche ma idonje site mara nitiere policy mandiko kachacha tiende ni adhi kawo nonro ni nitie gima adhi timo godo koro ki idhi idiyo yes terms and condition idiyo yes tiende ni imiya thuolo mar tiyo gi nonro mari koro mae gima ng'eny ji okia nikech ng'ato ka ng'ato en ketie mbui to odiyo adiya ji ok som ga odiyo adiya ok gisom dong pando gi ga koro une joma nie mbui ero koro gero kacha ni ero mark checkbox ya mane kacha to gima nie checkbox kae backend ni ming'eyo koso gimbe giro koro nonro mari kokidwa ni oti godo onge ng'ama ng'e tamre ni koro nikech idiyo no koro okamiyi service midwaro ineno koro en mana ni ji nigi haraka ok gidwa somo gigi ok gidwa ng'eyo ni ang'o matimore ka koro ach kaka Nairobi ka ji ikawo nonro gi kuonde te iwuothi idhi kumoro indiko iwuothi idhi kumoro chieng' moro ni yud ka ng'ato gocho ni John ID number aya simbi waloro kawuono ikia ni ogolo nonro ni kanye kare ng'ato emouso ne koro Kenya ka enforcement mar data ema dwarore ahinya moloyo gimoro amora koro kar ka enforcement ni dhi konyo kata makembni kaka meke wagi owaluoro uso ne ji nonro mege jok machielo ineno koro mano kaka wanyarito kanye ka wanyalo bedo ng'ena duogo Alex kachiel koda ka John ka wantiere ka wakawiyo masani ka duogo to ok podhi nyime kik dhi mabor Ngoma Uwake en od jothum. Ngoma Uwake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuak gi jothum nyakoro mago janka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach nyakora magajuang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Paren gi slimero kende inyalo yore gi landlord ngata nyalo bedo gi ot mulungo nyinge kokalo kuom boma yangu yudi ot mulungo nyinge kawuono chakungo ne deposit mana tamala par madore mondo bed gi thuolo mabedo gi ot ma ulungo nyingi ndikri ka dio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke banket slim ya rio mar registration gi deposit mondo thuolo ma yudo ot mulungo nyingi ni kikubay oko chukua hatua ujipatie keja yako leo piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program.
Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere. Ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywaka en kama osechopo dwa kawo ngimane. Kineno science gi wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o thiedho kaachiel kod timo bero ngima wa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bai kata matin. Nyakuro mo jang thuolo ka wayudo weche manyien mabende donjonwa kendo wayudo tiegruok e yo makare kotenore kod gigo ma watwake pile ka pile okinyi ma kaoni nitiere kodwa kanya ng'eni timo gik moko bende ot kama nitiere kar kanyo to bende ng'eni nonro mari mani chiwo chieng' manyolo nyoro kanyo kane dhi e dala moro kanyo kata kane chopo e gweng' moro kanyo ma intiere iwacho ni ichiwo nambani mar simu, ichiwo email address mari, ichiwo kata ID mari, inyati kode yo machalo nade. Bende paro ni en garita moro makare. Gigi nyalo wuok e boma machop nyaka e gweng' kaluwore kod weche mopogore opogore kama gintie. Sirkal bende ni kod ng'eyo ni gik ma kamagi bende timore. Adier sirkal nyalo bedo nong'eyo to bende gigolo weche ma opogore opogore. Odiochieng' ma kawuono jok maloso go kawuono ok gin jo sirkal. Aloso kod jolony kaachiel kod akaja ohala. Gisebedo kacha ka gineno omenda mag mbui gi ka itiyo godo e kinde mopogore opogore. Nonro bende gichoko kendo ka gichoko nonro gin gitiyo kod geyo machalo nade. Twak ma kamae wan go kendo wadhi kode nyime mana ka wantiere ka kod Alex Owiti jalonyo weche mag tudruok kod mago mag mbui kaachiel kod akaja ohala mabende lonyo weche go mag mbui mano John Grant ka wantiere kode kaachiel mondo mi walera ne weche manyalo bedo ni mulo chunywa kaka oganda mana kama wantiere kar kae. Alex Owiti no ka oyueyo kinde mane koro walero sirkal oseng'e gik ma timore, nonro osetim, oganda ni kod penjo mopogore opogore monego bed ni iduoko sirkal kaluwore kod chike mantiere. Wasewinjo kacha buge gi bende ang' ilerwa kod kakori ka gipong' itero ga kure to bende wan gi arita makare ne nonro gi mano ma ochok gi sirkal kata mochok kod kembe mag ji giwegi nikech ere kumoro danye ot iketo kumoro nonro mari kambi mar mauso udi Nairobi ka iyudo ote ka koni ni ati binyao odwa moro ntiere Kilimani binyao ot moro ntiere Syokimau jogi no kimio namba ni giyudo gi kanye to bende nitie chike motegno manyarito nonro. Ing'eni Data Protection Act kano biro ne keto procedure kako onego bedni ikawo nonro. Omiyo kata sani onego bedni jopiny gi joma timo ohala osom act no maber. Nikech kokisomo act no mbele kae ibiro bedo gi sida ka koro oluongi e court kaka koro iwacho kembe ma uso utego. Ing'eyo ni kaka security sami donjo onego bedni onyisi ni gimomiyo akawo nonro mari en ni mondo wang'e ni idonjo ka. To nonro mari ni wabiro keto just in case ka gimoro timore, inyalo bedo ni nitiere kuo moro manotimore, inyalo bedo ni nitiere njore moro manotimore, to openji ni nini kanye sechego. Koro information no onego bedni igolo itiyo kode mana ne purpose mokete no. Onyalo bedo ni dwa ti kode mar ng'iyo ni
ng'ane ne ntiere kama sama kama. To kaka jo kembe ma uso ok onego bed ni gikawo information mari ka security koro gitiyo godo gioro ne godo message kok yie onego bed ni gikungo gipenji ni wayudo information mari makama be wanyalo bedo kwa oro ni messages mag kata wauso gik makama to in iwuon mibiro yie nikech chik oyie mano. Chik mar data protection wacho ni nyaka ikungi penja mokwongo ka inyalo tiyo gi nonro mara kata kok inyal tiyo godo. An awuon monego bed ni amiyi thuolo mar tiyo godo gi information. Omiyo ng'ato motiyo gi information ni kok yie in gi thuolo mar tere e court mondo idonjne ni nikech notiyo gi information ni marach. Ng'eni wan gi chike machalo kaka KICA, Kenya Information Communication Act, wan gi Computer Use and Cyber Act mantiere. Chike gi duto gi control kaka ji tiyo gi nonro mag ji. To bende Data Protection Act wacho ni inyalo goyi fine nyaka $3 million. Kokamano tinyalo tweyi higni 10 kitiyo gi nonro mar ng'ato marach. Koro nyaka wadhi mondo wasom act ni wachang'o mondo wang'e kaka waritore mano mokwongo gi kaka wanyalo rito nonro marwa. To ganda kama gintiere lony makama puonj makama kichwale bende paro ni kembe matimo uso kata matimo weche mag marketing bende gin gi luoro moromo ne nonro magichoko maginyalo wacho ni kapok atiyo kod nonro mar Alex kata John we agonegi simu we aornegi kata email ka kwayogi mondo mi achak tiyo kode. To bende nyalo paro kata ni kata kinde makoro gikayo mondo mi gichak goni kata simu kata oro ni email do mano gisedo nonro mari kendo ka gidhi kane kama gidhi tiye kode kama gidhi use bende ni gimoro manyalo wacho ni control kata gima nyalo gayogi kuom chako tiyo kodgi. Into eri kiaye kiyudo ote machalo kamano kata ote mag uso kitero kate doho mapacho ka bende paro ni keto case kacha winje ka idhi donjo ni kambi maduong' mabedo tiyo mana kod nonro mari yo moro mok ni kare mar mi ote ma in bende na okipuodho bende in gi paro ni ratiro makama bende inyalo yudo mano kata kikwale doho mapacho ka. Aparo ni wadwa ni nolose wach mar enforcement. Omiyo institution mar Data Protection Commission onego bed ni enforce mae mondo ji obed gi luoro moro mar ni ok anyal tiyo gi nonro mar ng'ato koka kwaye thuolo mar tiyo godo. To but secondly jo Data Protection Commission onego bed ni timo gimiluongo ni awareness. Gidhi mondo gipuonj jopiny chike monego bed ni ging'eyo nikech kata mana e katiba gik madhi gi human rights gin gik moko mantiere enshrined e katiba wa. Omiyo nyaka ji ong'e, serikal nyaka ti matek ka through office mar Data Protection Commission mondo gi create awareness mondo ji ong'e nikech mano bende chik mantiere katiba wa ni nyaka ibed aware information nyaka mi ka Data Protection Office okotimo mano to dhano ok bi ng'eyo to dhano ok bi bedo gi luoro moro ni ok onego bed ni gitiyo gi nonro mar ji ka ok omigi thuolo. Kamano thuolo en gimoro makare monego bed ni chiwo nyakora mondo jwangi duto ma ida timo kata ka en nonro mida kawo mar ng'ato nyaka bed ni kwayo thuolo mondo mi ti kode. E kinde montie sani chenro makamagi ka giwuok e boma ma gichopo e gweng' John e boma ka ji nyariedo line mabor KICC mondo mi oyud 7,000 line masuba nyalo chalo nade ka jogi chopo dala. To bende pa ni jowani kod ng'eyo matut kotenre kod wechegi molo jogo mane boma mong'e ni nonro ichiwo kendo onego bed ni rito gini komwomo modonjo nyaka e gwengewa dala. Bende wadhi bedo kod oganda madhi wacho ni oyo an ok achiw nonro mara nikech omenda ni omenda idhi miya omenda ok adhi kawo kok achiwo nonro mara. Bende paro ni kochopo piny kacha odhi kelo midhiero koso ber mane machal ne jok nikech wacho ni en uso yuto gi lal nyabedo kuom jok magi ka gino chopo e gweng'. Gima ng'eyo jo gwengewa ok oheroga kasruok e wach pesa kendo chiwo nonro margi ok giheroga ahinya, mano gima ng'eyo. Koro gimo kaka world coin ni mondo mi ochop kuondego ang'e ni ji nyalo temo dhi lakini mondo mi giyud ji mang'eny kaka giyudo bore kar kae
nyabedo matek. Koni ojendi ng'eni dwaro pesa ahinya. Ne wach kuma kaka ngima be ni malo sani. To ngima man malo ni John, kiwacho ne jogi ok biriero nikech pesa. Ngima ni oteke boma ka molo dala, koso dala, ang'o ma mono giriero dala, koso gima omiyo wacho kama kiparo ndalo ma Safaricom okelo policy mar tiyo gi ID mondo miye koka iti gi simbi kata mondo miye koka igone ng'ato simu. Iyudo ka joma ntiere gwenge nok chiw, gin ok gieroga kasruok e wach mag mbui, bok giero kasruok e wach mar chiwo nonro margi. Mani gima ng'eyo e wach jogweng'. Lakini gima ng'eyo ni nitiere joma bende dwaro pesa, nikech pesa ni makoro gikelo mondo mi giyud godo oganda. Mana ng'e ni nyalo thago ojende mantiere gweng', nikech gimbe pesa gi nyalo dwaro ahinya. Koro Data Protection Commission gima onego bed ni gitimo, onego bed ni kaka gikawo Huduma Center nitiere county ka county, wabede gi mantiere kata county gi county, manyalo kono jogwenge wabende ber mar chiwo gi rach mar chiwo nonro mari, jominya chiwo negi nonro mari to gi kaka ginya tiyo godo. Kinya yie kata inya dagi mondo mi ji okaw nonro mari. To gi gik moko nego bed ni ichiwe nonro mari, nikech sani nitiere e mbui ka nitie gik mang'eny ma kawo nonro mari tikia. Koro ka wang'iso gi, nikech seche moko gigi chakore gi ka giseangore gi ka to gidok kocha. Seche ma giseng'e ni kar ka jogi oseng'eyo wachni, koro ka gidok kocha gidok ne jomokia. Onego bed ni wabedo gi Data Commission kuonde te county ka county e gwenge mondo mi onyisgi, nikech sani ne piny ng'eni dhi mbele gi wach mbui, ok wantie kaka sama chon. Odhi chalo nade Alex e kinde mineno ka nonro ma kamagi ero kore choko gi nyaka e kor gwenge? Kuom ranyisi walo keno wuok bor Nairobi ka odhi e kaunti ma Kisumu, odhi e gwenge ma Nyakach kuom ranyisi, to gichopo kar kanyo to koro giwacho ni koro ka wada choko kendo wada kawo nonro mantie ka mag jok mantie kar ka, pogruok mare kod boma nyalo bedo mane? Odhi kelo kwan mamalo mag jogo mantiere dala koso odhi neno dok piny to nang'o? Aparo ni kwa kawo ranyisi manotimore ka ICC, ok en gimoro manyalo bedo mopogore e gweng', nikech mokwongo wan gi Kenya wakae, king'iyo population marwa, wan gi jomatindo, ng'eny jomatindo, kendo gin gi mbui, gin e mbui, to bende gitiyo gi ong'we yamo ma smartphones. Omiyo gin gi access mar internet maber, to gin gi simbe gi. Omiyo gik matimore sani nikech weche kech gi kaka piny tek, anyalo miyo mi ranyisi mar siasa, kaka josiasa osebedo ka chiwo pesa ndalo mag campaign. Omiyo gini bende nyalo dhi marochre mana e gweng' kanyo bende, nikech king'iyo maber sani ngima tek, rowere mang'eny onge tich. Omiyo ng'ato nyalo biro to kawo advantage to miyo gi pesa to timo gima koro notimre Nairobi ka. Omiyo ok nyalo bedo mayot kendo ahinya ananeno kaka nene ni gweng' nyalo bedo mayot ahinya koluwore gi gik matek matimore. Lakini onego bed ni serikal, kaka nawacho, serikal onego kawo wachni motegno mondo gitim puonj, ka giriwore gi kata Ministry of ICT, Data Protection Commission gi Ministry of ICT, mondo gitim puonj e gweng', mondo ji ong'e gimomiyo kanyi monego bed ni gimiyo ji nonro gi kanyi moko onego bed ni gimiyo ji nonro. Mondo ng'ato kik bed ni chieng' moro nyalo kawo nonro mari, tiyo godo kata mana e timo njore moro kata transfer moro e pesa. Sani ji timo gik mang'eny. Nchi neno ka ndalo mokalo ne Kenya obedo hacked, ma ji nok nyal kata mana timo transactions. Omiyo gini nyalo yudi kamoro amora. Sami imiyo ng'ato nonro mari, imiye thuolo mar yudo access mar giki mantiere mbui kanyo. To ng'eni sani watimo gimoro amora, watimo scans, kikawo simbi inyalo go picha mar ID mari, inyalo go picha mar certificate mari. Emomiyo wach mar arita mar nonro mari en gima
very important. Mondo make sure nikech simbi no iketo gik moko. Ka ng'ato yudo nonro mari kaka mar biometrics makoro jo Worldcoin ne kaucha. Para ni ng'ato donjo simbi, okawo gimoro mora data ni, obed ID, obed certificate ni mar school, to dhi otimo godo njore, to oking'eyo. Kasti ibiri maki, ticket irwaki. Mago gik manyaka jingi. Erokamano ahinya Alex kod John. Walero yo makare kendo kaka onego bed kod ng'eyo ni kotenore kata kod weche go mag arita mag gigo ma intiere godo kache mbui gik mage monego bed ni rango e yo makare. Iyo medoro no ote machuok SMS line no yawo podinari 3 nono ke kono ni yudo ayo machalo nari to pachi en mane kotenore ko twak man godo chieng' makawuono. Facebook wantiere live Ramogi TV, wantiere Twitter bende kar kanyo, en Twitter koso X. Twitter haya man wagde kaja Ramogi TV KE wiro tore kacha achiel kai konwa pachi ka wantiere kar kae wadadhi okang' machielo sa osekadho dakika 52 tok sa achiel mar okinyi mana ka wantiere kar kae kendo achak mana kod Alex kata kaduogi gi John thuolo ma wantie sani waseloso mane wi nonro ma ichoko to gimo mi ichoko nonro ni ne wachako kode kendo John ni lero kar kanyo bende ni ichoke mondo mi joyud omenda to omenda mantiere kata moko nya bedo ni gin mantiere mbui wadonjo weche mag digital currencies ki tiende nang'o mano kinde moganda wacho ni ero nitie points moko ma imiyi coins moko ma iyudo bang' ka osekaw nonro mari inya mana chako mana kono ng'ato ka wacho weche mag digital currencies kata omenda mane mbui tiende nang'o Alex? Omenda mantie mbui gin omenda ma nyalo konyi mondo itim uso moro kata inyiew gimoro but gin backed gi pesa. Gin back gi pesa tiende nang'o ni nyaka inyiew gi mana gi pesa. Onyalo bedo aching, onyalo bedo dola, onyalo bedo Kenya shillings, onyalo bedo euro. Kinyiew godo omenda gi. But omenda gi be inyiew gi through gimiluongo ni tokens. Points mineno koro ilosen. Koro tokens be makisenyiew to kata inyiew gi dola, kata inyiew gi Kenya shillings, inyalo tiyo kodgi, kata inyalo loko gi pesa ka iseuso kodgi e mbui kae. Kata sami dwaro nyiew gimoro. Mane ma tiende mag digital currency makoro wadiligo sani. To ging'eny. Data nyisowa ni wan gi almost 29,000 types of coins mantiere digital currency kae. To mong'ere gin machalo kaka Worldcoin no, wan gi Bitcoin, wan gi Ethereum, magine mbui kae. To serikal ma Kenya oko recognize omenda mag mbui gi kaka legal tender. Omiyo in itiyo kodgi e yori. Serikal oko ng'eyo gi, oko recognize gi. Koro ji tiyo kodgi nikech piny osedhi mbele. Piny chako ng'iyo weche mag digital currencies gi nikech koro wa move from weche mag pesa matching. Kamane kama gitiere John kiwinjo omenda machalo kamagi bende moro ntiere en backed kod omenda ching kata omenda mitiyo kata mondo minyiewe nyabedo dola kata euro kata pesa mar Kenya kama gintiere bende oganda wa winje e yo makare bende Kenya kae utie kata kuom ranyisi inya mana kono bende ka ise trade wacho ni en trading gini gik mag nyabedo ni nyiewo kose ng'a mana nyiewo coins gi Alex hangi konwa bende kinde ma duogo iri mondo mi waranga ni gitiyo ga e yo mane mano kuom ranyisi be nyakono ka ise donjo ohala machalo kama ja ohala koro omenda mantie mbui tie yore mopogore to jo Kenya ng'enyne ging'eyo mana mar trading tiende ni inya nyiewe ti ibedo kode seche ma koro beche omedore ti use ne ng'ato to koro kanyo ing'eni gisego ohala koro ng'eny ji timo mae koro nitiere mopogore kendo wanya timo gimiluongo ni lending tiende ni miyo kembni gowi e yo digital currency ma bende iyudo igogodo ohala apart from kawae mano nitiere yo mar mining ma be ok apar ka jo Kenya be timo mining mano tiende na mining koro koka iloso gi coins gi nikech gigi dwaro power mang'eny and kendo gichak gidwaro ibed gi capital mang'eny mana mondo mi iyud kata ma Bitcoin achiel koro mining ni tokane ka jo Kenya time sani nikech kata China owuon nose tamre wach mining nikech tieko stima
Kenya okapar ka nigi stima manyalo allow jo otim mining. Koro ng'eny jo Kenya timo trading. Kenya ka kendo nitiere gik mang'eny ma ji osebedo kiwuondo godo e wach omenda mantiere mbui. Gimomiyo ineno ka ojende seche moko dwa donje to gi ng'eyo kaka gini timo. Neno kaka inyalo nyiewo stock. Kamane kaka inya tiyo gi omenda mantie mbui, imiyo holding company obed godo kaka stock, to ichuli dividends. Mano bende e yo minya yudo godo pesa e omenda manie mbui. Koro yore gi gin yore mokadho abiriyo, ok anya wacho gi gite sani. But ma jo Kenya neno ka timo ahinya en mar trading ni. To gimo ma ojende iwuondo godo cha, ti idhi ilalo pesa. Kia ni itimo ang'o kar kae. Ojende kiwacho ni iwuondo gi, nitie moko ma bende poro nosedonjo obadho. Ng'enda ng'wa yudo ote moro aseketo kar kae, ang' ayude e kinde mabiro. Iwacho ni nitie ng'ama noma pesa moro e yor mbui. Nitie gik moko mantiere kar ka. Mana mondo mi wapuonjgi. Ote ang' abi akaw bang'e. To sani ka inyalo mana leronwa ni gin yore ma kiwacho ni mecho. Samoro janeno wa masani osekale gima chalo kamano, kata ni giote ne simbe sani, kata joko gone simu sani, ka gin gik machalo kamano. Gin mag mondo kik gidonje bang'. Koro mecho ma imayo ji digital currency ka. Gima digital currency en decentralized. Seche mose mai mondo mi ang' iyud kata ng'ama mai ni bedo tich mo matek. Koro mo mabedo mayot cha ko kaka jo United States time, gibedo gi government backed digital currency. Mabe Kenya ne dwango ndalo moko mokadho ka. Hapa ni 2021 mane giwacho manoro kanyo e Central Bank. Koro ka gibedo gi government backed digital currency, iyudo ka security bedo kuom sirkal. Ka gidwa ng'iyo kaka itimo ohala gi gigi bedo kuom sirkal. Koro mecho no bedo manok, ok bed mang'eny ahinya. But sani kaka entiere ni, Kenya pok okete kaka legal tender. Kaka pok okete kaka legal tender ni, inya mai gi jomikia, joma nigi nonro mari inya mai. Sani ing'eni gigo nitiere, ka okitiyo gi holding company ma bende ber, tinya mai. Koro gigi dwaro ni seche ma pok idonje, ti ikuongi somane, ibedo gi ng'ama ong'eyo gini, to puonji koni nang'o. Gini kidwa donje itimo kama. Kidwa yudo pesa titimo kama. Ibedo abeda gi ng'ama bende osebedo gi lony e yore go. E kinde go ang'e nitie mathoth mabiro, ang'e nang'o duogo mondo mi walos koda Alex Owiti bende ang' konwa ni jok mane gi lony gi iyudo gi kanye, nikech oganda penjore kata kor gweng' ni gimoro madaero mar donjo, taluor ni pesa na nyalo modho pi kata nyalo dhi gi pi kodhi kanyo to koro tiende nang'o. Nyakwara Ramogi jwango osero sariwa kawiyo masani ka waduogo twak dhi nyime. Pod an ka koda Alex Owiti kachiel koda ka John Grant, wamedo mana twak kod jowa mondo wapuonjre okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhi ga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari miyo konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo. Gi Jailieta mana e Ramogi TV. Although ni kata mana dhok be nitie spacing mar kweru kako keti kwer malach mogik en injo chiko. Injo chiko no kipidho soya to iluoro non stop.
Paren gi siling 20 kende inyalo we yore gi landlord. Ng'ata ng'ata nyalo bedo gi ot muluongo nyinge kokalo kuom boma yangu. Yud ot muluongo nyingi kawuono. Chak kungo ne deposit mar 10% madore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idio *832# kata gol mbui mar www.bomayangu.go.ke bang' ket siling 200 mar registration gi deposit mondo thuolo mar yudo ot muluongo nyingi ni kik bai oko. Chukua hatua ujipatie keja yako leo. Piga *832#. Boma Yangu is a government affordable housing program. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri, umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja twajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Kuna mjong machiegni watiere karkawa guniro kamano kenen mor mara ni pod intiere kod wakarne wachak chenro mar rupiny makoro sani pod wantiere karkawa dhi nyime tielo mogik mar chenro ntie karka daiko sekara dek tok sario mar okinyi kama koro sani wayudo ne ote moko ariyo adek mago gotenore kod twak mantiere gokinyi makawuono wachak saa 1 ka sani wayudo jane achiel kachiel. Ote mantiere karkae mokwongo ka wanyado kanyo mano mar brother Kuku George mano mar Thimlicho Inga Migori County wacho na luoch ana seneno cases ariyo manyo se miya luoro e weche mag mbui. Mokwongo owacho ni my first uncle eronera mare mokwongo owacho ni nyoma pesa mano kowuok e bank account ne mano mana tok ka ng'ato openje nyinge online ma openje kabe en gi bank account. Wacho ni totoke nyogolo kata 24,000. Mar ariyo ng'ato nyo oyudo ka ohuke mano mar Facebook account mano ma otug kod my friends mano e weche moko kago mopogore. Wacho kanyo no lock password mare mano bende kantiere kar kanyo. Wacho ni ok inyal donjo e mbui mara ma ogik mantie kar kanyo. Wacho ni anadagi arita mar nonro miketo e mbui magwa. Erokamano nya brother Kuku George. Ang'eni ang' warang'ane weche mantiere kar kanyo ka wadhi nyime. Ogwene Les wacho kanyo ni Cleophas Oluoch omenda to nitiere e mbui mak mana ni miriambo kod mecho e mang'enyie. Samoro inwang'o ka ng'ato oro ni ote machuok e inbox ni mondo ilu link moro. Owacho ni moro kae to ayud pesa. Owacho ni link no kiluwo kaka owacho no to ikwayi pesa ni korka yud pesa. Samoro ikoso pesa mane idwaro to pod idwaro kuomi. Paro ntiere kar kanyo. Erokamano ahinya wayudo gi kanyo achiel kachiel. Ote mamoko ma pod wantiere go kar kanyo wayudo kanyo George Sao wacho ni ne chenro kendo en kachiel kachiel. Ka Vivian Nyango wacho ni ne chenro ken Nakuru. Navino Junga wacho ni entiere Oyugis kendo luo chenro mor gi twak. Kennedy Onyango wacho kar kanyo watching from Bondo Siaya County amor gi twak okinyi makawuono rupiny. Ongwe Junior wacho ni no abede ka entiere Sondu. Sharon Daisy ntie kar kachiel kodaka mano mako Joang David Omondi wacho ni mar Nyakach Nyabondo asemolo kaka pile. Cleophas kendo amor kodu ka ukelo no twak okinyi ka okinyi chenro mar rupiny wamedo somo mano kokale mbui marogo mag Facebook kama ntie kar kata ka wadhi nyime. Okang' mane wakawe ka pod walero ne oganda gik mantiere kar ka. Mano kuom ranyisi weche mag nonro kod omenda mantiere mbui. Ang'ena wadhi nyime kodgi. Alex nyadu thuolo mondo miduoke ote no kacha mara brother Kuku George kod mano bende machielo mano wayudo kar ka okinyi makawuono mano wuok kanyo kuom jal miluongo kanyo no Gwena Elias kama ne giloso kacha weche mag mecho kod miriambo mantiere mbui. Ikinde ma oganda bende dwa yudo yuto mamoko. Lakini kata ka gino omenda mag mbui ma waloso piny makao digital currencies kanyo bende ntie miriambo mana kaka jono leronwa. Kinya duoko mana penjo ariyo mantiere kar kacha bende ere kaka oganda nya bedo obed kod ng'eyo
ne link mage ma kikidi mage ma kikidonje inyalo ng'egi yo machalo nade ponono ioro gi sane WhatsApp mang'eny to gandero yudo lal abila mawinjo mokwongo e mbui kae wan gi emails mekwa to seche moko kata mana apps machalo WhatsApp Telegram wayudo weche ma ng'ato oro ni mok ing'eyo to kaka platforms kaka machalo mag Google ber gi ni gitimo gimiluongo ni flagging ineno ka or ni message to message ni ineno ko wuok makata makwar kato dire e gimiluongo ni spam tiyudo ka seche moko ji onge lony mar ng'eyo ni emails abilagi ok onego bed ni timo ang'o ok onego bed ni diyogi nikech kidiyogi to gikawo nonro mari gik machalo password gikawo to gidhi godo omiyo ginyalo tiyo godo kiny mondo gimayi godo koro omiyo nyaka ibed motang' information miyudo mabiro iri nyaka ikwong inon kawuono wawacho ni wan e information age to information age ni be wan gi weche mang'eny mantiere mbui to dhano kawo mana information marach mondo nikech mbui kanyo nitie information maber to gi information marach koro nyaka ing'e ni to information miyudo ni in iwuon inone ni to information en information maber koso en marach mana kaka wachono nyaka inon kuma information ae ko ken gimoro ming'eyo ni ionge godo gi lony kikimul kabisa weri godo kabisa nikech kisediya kamano endo to ng'e ni ng'ani biro bedo katiyo mana gi nonro mari kaka odwaro to e weche mag lal kaka mag digital currencies gi kata omenda mantiere e mbui gi ibo yudo ni kaka ne wadwa wacho ni nitiere lal mantiere ga koro nyaka idhi isom weche mantiere e mbui moluwore gi digital currency kaka wach ni bitcoin en omenda mar mbui ma oger gi technology mar blockchain technology mar blockchain en technology maber kabisa itiyo kode kata mana e bengi itiyo kode kuonde mang'eny en technology moseti godo maber issue biro mana sama koro watimo uso kae in gi coin idhi e gimiluongo ni exchange ka nitiere yuto to nitiere lal koro nyaka ibed nyaka isom information mosebedo chon matin mondo ing'e ni to gini obehave nade ochalo stock obehave nade dikine mer malo dikine mer piny kaka sani bitcoin en gimoro madhi mana 4 million coin achiel omiyo nyaka ing'e ni to gini obehave ga nade sadi modhi malo to sadi modhi piny ang'e ni wan kaka rowere wadwaro kama wakete pesawa to wayudo yuto mapiyo piyo seche moko nitiere kuonde moko minyalo keto pesani miyud lal nikech nok in gi lony kata ni onge wach moro maber manyalo konyi mondo ius maber kaka dwarore omiyo gigi gintiere e mbui ka to nyaka wang'e ni to wach mane maber monego bed ni wakawo mwatiyo godo manyalo konyowa ok wach manyalo ketho gik mwa investing e kinde ma wala ni malo wala nitiere piny wacho ni ma era achiel kuom gigo mane oganda odonje kar kacha magi oganda moko mane chiwo points mane gintiere go kar kacha kata kumii kode atamalo kata kumii ge coins maromo 58 no kanyo kimii siling 7,000 e kinde mantiere kar kacha kapok abiro ir John lernwa kar ka e kinde mane ka gik maka magitimore kendo oganda ni kod to ni kakete kar ka adhi udang'o coins mantiere kagi kakawgi kendo machopo kod yeyo moro machalo nade yo makare tiende nang'o iwacho ni coins 58 gi ka ng'ato nyiewe to mi kata siling 7,000 nikech mane gima gitimo kar kacha omenda ni makoro gimi omenda ching pesa ma Kenya to points ok gimi gin jogo ma osebedo kod ng'eyo ni mai gima dhi yudo ka wanyiewo coins machalo kama koso aparo ni ing'eni e chiro kae aluonge ni chiro nikech chiro kae ing'eni ng'ama fuo en chiemb ng'ama riek koro kok ing'eyo kaka gigi timre e mbui kae tibiro bedo chiemb ng'ama riek to mane kaka gitime koro nyaka ikwong itim nonro mari e mbui ka ing'i weche mantiere moluwore gi coin no ing'i maber isom ine ni ji wacho ang'o nikech piny sani oyawre we are a global village manyiso ni weche nitiere kamoro amora ing'iyo ni to ji analyze gini ji wacho ang'o ji timo review ji wacho ang'o bed gi information ming'iyo ni information
en information manyalo konya mondo atimango I make decision the right decision ka anyalo keto pesa ka kata ko anyalo keto pesa. Omiyo seche moko jogi biro sama chiro ber, sama chiro mit, monego iketo pesa tineno ka iyudo yuto maber. To kochopo sama koro lal nitiere, to koro ywak gi mudo lak koro ng'eny. Mane gima bedo kata ka ywak mathoth mantie e kinde mathoth ahinya ka gigi duto timore. John, omenda manitie Worldcoin, niwacho ni mana achiel kuom gigo mabende gibedo kata ka gitimo trading. Iyudo ka ng'ato yudo omenda maromo siling 7,000 mano kuom coins mantiere kar kacha mane uso e kinde ka. E kinde maneno ka gitimo gik machalo kamagi, bende gin kod ng'eyo kose en mana moro wachna wakawa mantie ko sani adhigo nyime. Bende nga mung'eyo pogruok e chiro e kinde ma gigi duto bende timore. Ang'eni ng'eny joma ne dhi okia gima gitimo, gidhi ne omenda. Nikech iyudo ka ji wacho ni ma en pesa mimiyi nono, giluongo ni free money, but gikia ni en ang'owa ma kambino kawo kuomgi. Ineno, gigi kambino kosekawo nonro mari to odhi ouse bei mang'eny moloyo. Bende inya yudo ka kosekawo nikech onge system moro amora ma dhano ok nyal hack. Kata mana blockchain bedo hacked. Nikech nonro mari kosekawo to ket kanyono, ikia ni dhi tim kode ang'o, ikia ni ng'ama dhi access nonro mari ni to ichiwe ne siling 7,000. Koro oganda ma jo Kenya ng'eni ng'eny gi no dhi ne adhiya pesa cha nikech ne giwinjo nang'o ni nitiere kumoro ka imiyowa pesa manono, koro wadhi adhiya ti ing'iyo gicha to koro imiyi 7,000. Seche moko bok miyi kata coins nikech den ni coins ema gidwaro ni ji okaw, to gimiyi coins ok gimiyi 7,000. Ineno, mondo mi koro igo ohala e mbui ka mar Worldcoin kaka joka Bitcoin bende go ohala. Ineno, koro nikech ging'eni ma bok en gima ne gidwaro ahinya, gima ne gidwaro tero giseyudo, gisekawo nonro mari to gimiyi 7,000. In iwuok ikia ni ang'o mokawo. Koro aneno ka ji mang'eny okia gima gidhi manyo kuondego, gidhi ne mapesa. E kinde gi wacho ni oganda dwaro yuto to gidwaro yuto e yo moro mapiyo. Udona kawo thuolo ni mano ka watieko chenro kinyi ma kawuono. Ang'eni ang' wachopo kanyo mondo wachope giko, to kata kamano nitiere thuolo ma oganda nyalo yudo mondo mi opuonjre kaka nyalo timo weche mag trading. Wacho ni magi bende chiwo thuolo mondo mi tiegruok ma kamagi obedi. Koso jok mantiere mbui kacha matiegore bende gin mana chudhe gima jomecho mantiere kar kanyo. Luoro nitie kendo oganda bedo kod buok kochopo weche gi mag trading. To oganda moko nyalo bedo ni yudo yuto margi moro makare, mano bang' ka giseuso coins ka to giyudo pesa ching mane ng'ato kete mwandu machalo kamagi. En lony mipuonje sikunde koso nitie kuonde mamoko mopogore ma orowere maneno kiny ma kawuono kata jogo madongo mana donjo ohala ma kamagi bende nyalo donje. Alex, tiegruok gi nitiere e skunde, to tiegruok gi gin mana specific to joma timo gik machalo kaka teknolojia ma koro wasomo ni ICT. Koro ne general public kata mana ne jopiny, gin ginyalo mana yudo wach e mbui kae. Inyalo nitiere sites minyalo dhiye tisomo ting'iyo ni gik machalo kaka omenda mag mbui gi gichal nade, ginadi to gibehave nang'o e mbui ka. Kaka nawacho, ing'iyo gik machalo kaka reviews gi analysis manitiere mbui ka mondo ibed informed ni gimi idwa nyiewo kata gimi idwa trading en gima in gi lony godo maber. Ok inyal kawo pesa ni tiketo kama ok ing'eyo. Nyaka ikaw mana pesa ni kama in gi information maler ma kaka inyalo trade. Mano e gima nyalo nyiso jopiny. Otherwise kik ibed garaka moro kata rikni moro ni kineno gimoro manyien ma koro biro nikech pesa imiyi pesa koro iringe kata inene. Ndalo mang'eny waseneno messages mabiro kata email ma ng'ato wacho ni notho kia kure oweyo mwandu machal kama, ine ma koro wadwaro ni imiwa nonro meki mondo waorni pesa.
waseneno machal kamano to tiju nikech seche moko ine gine matek ine kama tek timanyo pesa tineno ni ng'ani wacho ni anyalo yudo $1 million ok aorne nonro mameka kari kia ni imiyo ng'ano thuolo mar kawo nonro meki password meki gi gik moro amora mantiere e email ni ka mobro tiyo godo later mar hack kata mana bank ni kaka ng'ato wacho kanyo ni uncle ne no lose gimoro 24,000 mago gik ma inyalo yudo kata ni ng'ano nomiyo ng'ato nonro mameke e email kok ong'e to ng'ato koro tiyo godo golo pesa omiyo nyaka wabed motang' nyaka wabed ni wang'i ni gimoro amora manie mbui ok ni gimoro amora ma en maber kata gimoro amora mabiro ni mineno ni yot minyalo yudo godo pesa tiatia matek mondo yud pesa ni kik ing'i gik mayot manyalo miyi pesa. Erokamano. Iwach mar mogik ne oganda wa okinyi ma kawuono mana kimedo kome chope kar kacha matiyo kod mbui pile ka pile gidwa na rita mag nonro magi bende omi pek madwarore mane bwo dakika achiel nyalo bedo mane wach mari manya bedo kuom jok machalo kamano. Gima nyalo wacho ne jopiny en ni ng'ini nonro mameki ikano maber. Kan maber kik ichiw achiwa ne ng'ata ng'ata. To mar ariyo gik machalo password gin gik monego bed ni iloko from time to time mondo kik ng'ato ng'e password mari. In fact iwacho ni bang' dweche adek onego bed ni iloko password mari. Koro onego bed ni iloke from time to time mondo make sure ni ng'ato kane bed ni onene kata ng'ato oyudo access ok nyal yudo access for the next 3 months. Koro nyaka ilok mano, simbi be nyaka iket machiegni. Nyaka iket password go, nyaka iket biometric makoro tindi wan godo nikech biometric no en gima unique to you. Sani iyawo simu gi wang'i, sani inyalo yawo simu gi lweti ka in gi ng'ama nigi smartphone. Koro nyaka ikan gigi maber mondo kik ng'ato yud access mati godo. Kamano. Agone kamano Alex Owiti. John Grant, wach mari mogik nyalo bedo mane iwinjo sani ero inya tiyo gi nonro lony mopogore opogore kama gintiere kar kanyo to mwandu bende nitiere mane mbui kanyo oganda da timo tije mopogore opogore iwacho ni oganda uti matek. Wach mari mogik kuom oganda maduong' kinyi makawuono mane neno chenro. An gimanya kono ji en ni mbui kar ka onego bed ni ritruok mari ing'eyo kaka iritori e mbui kar ka. Ok onego bed ni kaka naneno owadwa nowacho ni okwal gik moko mara Facebook ne otimore nade. Ritruok mari nyaka ing'e ni in ema irito ndi. Nonro ni nyaka to be iriti. Koro mondo mi kapok sirkal odonje mondo ng'e ni nonro ni idwa ti godo nade. Mari ni wuon nyaka ing'e kaka irito. Kasto nitie gimo mabe ka nodongo nowinjo kiwacho ni jarikni ja mud nyoyo gi kuoyo. Koro seche ma idwa rikni e yudo pesa kar kae emidhi mudo nyoyo gang'oa gi kuoyo. Koro gik ma iluongo ni digital currency gi ananya kono ma oganda ni ya gigi dhiuru godo mos seche ma pod wakia gigi pod nyien. Gima pod wakia pod nyien ni wek tero matek. Seche mitere matek kokang' iyudo ka iyudo lal mang'eny. Kasto ang' idwa ywak ne ji kaka karka nitie lal to nitie jok moko mayudo. Mano manya wacho. Erokamano ahinya John Grant. Alex Owiti, erokamano bende kuom yudo thuolo mar biro Ramogi TV mondo moler ne oganda wa gik mopogore opogore mosebedo kacha katimore. Nyako Ramogi Jwang' ng'ama nigi ite mondo winji. Ageno ni winjo, koro tok winjo iwacho ni koro nyaka ibed kod thuolo mara winje makare mondo nene magi manyalo kelo ni lokruok, manyalo kelo ni konyruok bende e ngimani kotenore kod gigi duto ma isebedo kacha ka itimo kendo ka iyudo puonj makare mong'ith okinyi ma kawuono. Ne en mor marani mara ne nitiere kaka jawuot luo ariyo Alex Owiti kod John Grant ka wamedo puonjore kotenore kod wechego mag nonro mantiere mbui kachiel koda ka omenda mantiere mbui kacha. Mag omenda mag mbui wacho digital currencies kinde magintiere kar kanyo mag monego ing'e kapo nono ni yudo chenro ni ka odhi ka orumo ang' yudo chenro maka mag bende mbui mago mag Ramogi TV doga kacha mondo mi ang' yudgi achiel kachiel Ramogi TV e Facebook, YouTube, X kata bende yudowa mano ka wantiere kacha Ramogi TV KE tudi koda bende mbui maga Cleophas Oluoch mano kama ne wantiere kacha e Facebook page mara kachiel koda ka Twitter mara koso X gi pod be bago ganda pod wantiere kar kacha e Twitter machon koso X masani yuda kacha Cleophas Oluoch. Nakelo chenro kiny ma kawuono
anja kisumo kanya kwar muke nyaka chisango kendo koro sani aweyi gi chenro mano mar tedo gi chiemo kod nyawada jalieta kik idhi mabor.